Geno mara nirio makare nyakorom gajuang machiegni ahinya chenro en migago tarik 23 dwe mar 2025 kod abich waikoni weche manyien mag mosebedo katimore okinyi makawuono nyaka sigenya nyakorom gajuang ka bende reporters magwa obedo kuonde mopogore mar miyo waler kutenre gi mago mosebedo kadhi mbele bethuolo mago kodwa mbaka lai mar ote machuok nari 3:6 nono bende wantie live Facebook Ramogi TV KEUMS kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magetho weche Obila bore tesendo bila mamaseno omaki ka itudo kod ketho mar kuo mar nyamburko. Jo od bura ma pacho ka oduoge tich bang' bedo e rusa ma adundo. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo chung' mar Kenya e wi pinje ariyo mar tieko lweny e kind Israel kod piny mar Palestine. Machiegni nyakorom gajuang chendo ni mar migago nyinga Lydia. Okay, obuche ariyo mageto chiwo ratiro ne anyuola 21 mano wito nyithigi e mach mano moche skul ma Hillside na Russia bang' moheo higa achiel ochwale doho manyeri kod duol makelo rach oganda KHCR. Buchego mano chwal kachiel kod riwruok mar elimu bora kod anyuola mano wito nyithindgi dwaro mondo mi doho ochik sirikal mondo kaw ndamo mager ne migawo mar somo kuom rem keto okenge makare mar chiwo arita mowinjore ne nyithindo mano wito ngimagi. Riwruogego bende dwaro mondo makende kokale chik mar doho mar fwenya dieri e wi gima notimore e otieno ma tarik 5 dwe mar 9 higa mokalo mano kelo tho kod hinyruok mathoth ne jopuonjre e skul ma Hillside and Russia. What we are mainly seeking from the court is the defense of the Constitution and the upholding of the rights of the deceased children that were that their lives were cut short during the Endarasha Hillside petition. Those that are duty bound, accountable to the disabilities entities, so the school, Hillside Endarasha Academy, more so the owners of the school, and more importantly, the Ministry of Education. That our parents, ourselves, will never take our children to school only to be called to collect bodies. Compensation is not enough, but justice and clarity on what happened would at least assuage the anger of these parents, and we are fully in solidarity with them. Rodhi mawuok e gwenge ma Elwa kei Mandera e tong' mar piny Kenya kod Somalia osiro paro mar sirikal mar miyo gi bonde mar konyogi e kedo kod jomaundu mag Al-Shabaab. Rodhi okalo oselwak Mandera e kinde limbe ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ogaye mar obila Douglas Kanja kachiel kod director mar okwach kich Mohamed Amin e romo mar jukwaa la usalama giwacho ni tiegruok makare kaka itiyo kod ruok manyasani biro konye kedo kod maundu e gwenge makono mayudre tong'. Sisi tunafanya patroli kila wakati, tunatembea iko na sala pamoja na askari yetu na watu wetu. Tuko na tayari kuangamisha hao kama tunapata sala. Od bura mapacho ka kod mano mar Senate doke chenro mekgi mapile kawuono kigero ni jod bura dhitwa kewi dayo dho jogo mogwel ne lemo pogore kaka mag mbetre. Kindego gibiro bende rango jogo mogwel ne lemo kaka mara pisa mandiko duon buche kod jalupne kachiel kod jakom maduol makedo ne ratich oganda KNCHR. Bende nitiere paro ma jod bura go biro twaki kaka mara pini manochwal kod jod bura ma Homabay Peter Kaluma. Paro ma bende dwaro mondo miyo poga pini mag counties kod mago ma piny owacho mamalo biro loso kendo mondo okungge. Liet pod medore e wi chung' mar jopuonj junior school miyo gi teko mar tawo chenro mag somo e junior school. Ma ok orwaka telo kowuok kuom skunde primar kaka osebedo nyaka ne sirikal
mar Kenya Kwanza donje telo kawuono jopuonj mag junior secondary ma Homa Bay kod Busia oriwore gi jowetegi e golo pachgi. Elizabeth Ajode ntiere kod ler. Tend riwruok mar jopuonj mag Kupete County ma Homa Bay koro medo duondgi ewi dwaro mar riwruogno mondo oket jopuonj mag junior secondary obed kar kendgi kendo gita tijegi gin giwegi ma iluongo ni autonomy. Tend Kupete osebedo ka sundo mondo mi sirikal kokalo e migawo mar somo osobed gi yot e tayo tijegi. Kotelnegi kod jagoro margi Stephen Yogo kod jakom mar Kupete County no Jack Okoth giwacho ni onge kaka jopuonje mag JS inyalo telnegi kod jopuonj mag primary. Gino ma giwacho ni osemiyo jopuonj mag JS ocha. Adwaro ni wabed gi welfare mar jopuonj gi makleya kendo wadwaro ni wanyalo bedo gi thuolo ma japuonj ma JS nyalo wuok e JS kama entie no to dhi e senior school ka gibedo transferred to transition no bedo. Wan gi curriculum mar JSS. To ka sirikal nokelo curriculum mawacho ni wan gi 2633. En gima ber ni koro jogi onego gichung' kendgi. Margi e boma ma Homa Bay, jotend Kupete County no okoni jopuonj mag JS ni kod rang'iny mar somo mamalo kendo koro nyaka sani sirikal ne ni gichung' kar kendgi kendo giwegi gita tijegi ma ok ni telo negi kod jopuonje skunde mag primary kaka osebedo kadhi nyime. To call upon the government, the Ministry of Education, the Employer Teacher Service Commission to hasten to provide a clear progression pathway, to provide a better scheme of service to the teachers. We are teachers who are post-primary school teachers. Depending on the environment that we are in, we ask that our employment, our career be recognized, our work be recognized. Paroni bende ojiw kod jotelo mamoko mag Kupete County ma Busia kotelnegi kod jagoro margi Mofat Okisai makwedo sirikal mamalo kuom dwaro wito oko chikego mane ochwal kod aput matayo tije ma higa 2020 mong'ere kaka Fatuma Chege mane ojiwo pogo somo konda. JSS teachers are dissatisfied environment where their services have been jopuonj go medo ni so junior asking the government to ensure the junior secondary school is established on its own. The government should be providing quality education. As we are speaking, without seeing even a conical flask. Establish JSS and Jopuonjre mbalariany ma Technical University of Mombasa koro buono mariwore gi jopuonj mag mbalariany bago ng'anyo kadiponi piny owacho biro rem mathego lweny mantie kindgi kod jopuonj. Giywak ni thothgi osetieko chulo school fees do kata kamano ng'anyo mag jopuonj mbalariany masani dhi nyime medo mana rocho chenro mag somo gino makoro gikoni kidek rocho duoko magi bang' timo penj. Joja oko nigilero koya e kaunti ma Mombasa. Mbalariany mar Technical University of Mombasa. Kae ne wayudo ka jotije mag mbalariany ojwang'o tich kendo dhi nyime kod ng'anyo margi. Moko kuom jopuonje lweny kinde piny owacho kod jopuonj mbalariany. Wantiere skul ka watiyo gi pesa, wachulo rent to yemo kelo Mombasa ku oktimre. I'm a first year here actually. I just joined last week in this school. And actually I'm so disappointed to see how the lecturers are reacting right now. With me, I had dreams of finishing school so quickly, but the more they continue this way, the more they will affect us. Kata kamano, jotije mag mbalariany to ne oramo momo gi piny ok ni dogi tich ngang nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. They are fulfilling 2021-2025 but not fulfilling 2017-2021. Which one came first? Is it the egg or the hen? So they should first also fill the 2017-2021 CPA. So there is no room for negotiation.
The room for negotiation is only for the last circle of 2025-2029. The situation is okay here. No teaching is going on, just like any other university. You can see the university is empty. Lecturers and workers are here. Those who are not here, they are at home. So everything is paralyzed, and the government knows. Jopuonjrego makoro buono mar donjore e ng'anyono mar temo sundo piny owacho mondo mi owinj ywak jopuonjgo koni luoro margi en okang' makama kidek rocho duoko mekgi e penj. As long as ni wadwaro ni mondo wadog e klas wasom, wakwayo ni jopuonj bende omira tichgi. Gin bende ochulgi achula koka gidog e klas. Nikech kodhi mbele kama, wan be nyalo wacho ni kodhi mbele kama ni sirikal ok dwa chulogi, to wan bende wadhi chako ng'anyo. Kendo wadhi riwore gi jopuonj e ng'anyo. Nikech wasechulo fee e system to kwasom. So I'd like to urge the government, please pay the lecturers. For the sake of us, we have stayed in school so much. Please, I beg, as a girl, I have a lot of things to do in my future. Jopuonjre mag mbalariany koro ywak ni kata obedo ni moko kuomgi osetieko chulo school fees, onge puonj ma giyudo, ka jopuonjgi bende oramo ni ok ginidog e klas ngang' nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo okang' mar winjruok e kind pinje mag Israel gi Palestine kaka okang' mar kelo kwe tok lweny ma osebede e boma ma Gaza chakre 2023 e kinde twak mar riwruok mar piny mangima UN mong'ere kaka UNGA e boma ma New York. Jatend piny olero ni piny Kenya pod ochung' motegno kod dwarone mar jiwo kwe kind pinje anyate pinje mayudre pinje mago mag Jo-Arabu. Kurom gajuang bangsa habirio mar odiochieng' chenro en migago erokamano kuom medo kit Ramogi TV kapok oyo mokwongo en ka mwalimu Faith Nzomo wacho ni sekta mar somo onego sirikal ong'i malong'o kendo gitim dwach lecturers mondo somo dhi mbele. Ywak jopuonj mag junior secondary bende onego bed ni winjo ok wanyal bedo gi piny ma osiko gi ywaruok e weche mag somo. Onge greater equalizer maloyo dhi sikul. Adol wacho ni Jennifer Chingba no kantiere Kayole Frederick Ochieng wacho kanyo ni nursery schools bende kare owinjo bed ni ochung' kendgi kendo gibed kod telo margi giwegi kaka kuondego mag tiegruok mag nyithindo. Oyo matin ma en migago kikidhi mabor. Niseyudo nyodo nikelo nyako chia chonokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia migiere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhano machiegni nyakoro manga juang' e chenro mar Goma Owake wuok tich akelo ni mix bokwe e kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga juang' akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga juang' Friday siku zo wake sapar gidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo,
Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro. Wadu ok en ringo mawanyeo malire. To wakete gi chumbi. Chiemo biure wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakwara mga juang chendo en migago wa dhi mbele gi weche manyien atere nyaka kaunti ma Kisumu. Apisas mango kwach kich omako obila mokaboro ma itudo kod kuo mar nyamburko moro kido ma Toyota Land Cruiser V8. Nyamburko no wachore ni nochunge kar chungo nyamburko matesendo bila Maseno e kinde mano okwale kendo bang'e yude kar ohala ma Maseno Shopping Center. Obila go fwenye kaka Shaban Omar, Stanley Kosgei, Frederick Lubatse, Harrison Mushiri, Charles Mutai, Jackson Lugadili, Elfas Sigoi kachiel kod Isaac Kipngeno. Gisani odin ne getesendo bila ma Kisumu Central ka nonro dhi nyime. Konda kina Kevo. Wanachukua peleka wapi? Hata serikali yote tunateseka. Mago mag siasa jogo malaro kom mar kar chung'od bura ma Ugunja kod bandera mar ODM okwa mondo mi kik kel chochni e kind oganda ni yiero madundo ma idhi tim biro chope giko mare kod yiero mar duond buch ODM ma idhi tim chieng' tich abich. Morris Juma Okumu ma en achiel kuom jochung' kata kamano balo gi paro ma kamano kolero ni yiero madundo biro timore tarik 27 dwe mar 11 higani. Okwa jogo ombulu mondo bed akicha kendo gitim ikruok makare ne yiero ma Ugunja. Bende olero ni owuok e yiero mar yudo otiko madon bura mar ODM mowacho ni ok ne orwako dwaro mare kata obedo ni osebedo jakanyo kuom kinde malach. Okwajo dak mondo mi obed thuolo mar penjo jogo madwaro chung' Ugunja kendo ne ni manifesto margi okonyo japiny. E wigario mokalo ka udhi kuonde ma jo aspirants bire to moloyo nye kanisino higani en nomine chama ma waduto ni wachako miluongo ODM. Akwayo ni professional mawa manu Ugunja gitimie gima jo Kasipulo timo mondo giluongie candidates ma parties gi nominate mondo giketgi e forum gi jo candidates gi oselnigi manifesto margi kiki wawe jo piny to gin professional mondo gibed kod an informed decisions maginyalo relate the citizens mag Ugunja. E kinde ni modhi yiero ni gik matimogi wanyis kwe kod maturity kik wakel lwenje mabiro hinyowa, hinyo nyithiwa, hinyo wegewa, hinyo anybody. Ta joma loko hendimegi kamora mora. Watimru gi kwe kik wang'ang'ana kwa laro gik ma okuno beni laro. Jawachelo serikal Isaac Mwaura dok ne jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni Ruto sego kang' ahinya to kaluwore gi singo mano ochiwo ne oganda jo Kenya kinde mano pedha yanga manifesto mare. Mabire kinde ma Ruto rwako higni 3 kaka jatend piny Kenya.
Kaluwore gi Mwaura, tend Kenya Kwanza osemiyo pek weche mag duoko piny nengo uchumi, chiwo thuolo mag tich, bero sekta mar somo, thieth kaachiel kod bero sekta mar pur e kind mamoko. Omedo bende ni sirikand Kenya Kwanza osechiwo sir ne ohelni matindo, chal ma bende osechiwo thuolo mag tich ne oganda mathoth. Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. It is important to note that a lot of milestones have been covered to make good to the president's election pledges to Kenyans. In all these milestones, the government's focus has mainly been on job creation, not to mention agricultural transformation for food security and eventually lowering the cost of living. Tuna kazi ama ajira zaidi ya 9,000 ambazo zitaweza kufanyika, na pia tumehakikisha kwamba katika ule mpango wetu wa nyota tutahakikisha kwamba vijana zaidi ya 1,100 wameweza kufundishwa kazi vile ambavyo watafanya biashara, na kila vijana 70 katika wodi waweze kupatiwa pesa shilingi 50,000. Jarbura ma Kisumu West Rosa Buyo bagonyasi mar pogomenda mag bazari mag NGCDF e skul primar ma Kibwai kaka yor siro sombra were county ma Kisumu. Nyasi makama ma bende yore kod governor ma Homa Bay Gladys Wanga, jarbura ma Migori Fatuma Mohamed e kinjotelo moko bende koro weche mag kwedo nek joma mine kod jaracho mar kit chwech ne okawo kore ka thoro mar wachen jiwo jopiny mondo weling kod weche makama kaka yor konyo e kedo gi timbegi. Kendo miyo nyithindo manyiri, mine kod kitwech duto duol kod arita makare. Achiel kachiel, wadhi e kaunti ma Kisumu mondo wane kaka chendo makamano dhi mbele. Conference kanyo tare kanyo because of Mama Gladys. Do kamano. The national holiday celebration manyocho team went there because of Mama Gladys. Mama, we are thinking about you. We are thinking about you. We cannot talk about everything, but Kisumu, yo Kisumu neno, yo Kisumu weso neno, orama no. We'll come out very openly. We'll talk about it. Mama, we are going to market you. You are fit. Mama Gladys, we need to ignore that. Thank you. Let's get him. Migori jiwo kenge makedo kod kuo magedho osiptende kaachiel kod neno ni yedhe okorumo osiptende kakoro gitiyo kod lony manyasani kaachiel kod timo limbe ute thieth e kinde ka kinde. Jafo marwa e kaunti ya Migori Jojuma nigi ler mathoth. Moko kuom jotije migawo mathoth e kaunti ma Migori kinde moko yande ne osegete nyong'ong kawo tonde kod kuo mag yedhe e osiptende. Kuo mag yedhe yande ne osetudi kod jotich ma yande chunygi ne ol kod tich nikech ne pok ochor gi malo e ngas mar tich chudo matin kaachiel kod midhieche mamoko. We've kept our staff on toes. We are moving around, supervising them and just talking to them to change their behavior. We promoted and redesignated all our staff that needed redesignation. If there was theft those days, it was because that is really motivated. More balance go ya masama ya tu bokesto kod ya dispense wa kishani ya ni mal kata report gol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni kuo mag yedhe sani odok piny nikech okenge ma oseketi marang kaka yedhe koro tiyo ma oting'o tiyo kod lony manyasani. In terms of accountability, we are also confident. So far, the office of the MOH, we've not received any case pertaining drug theft. Right now we are also monitoring our stocks using the e-system that is Taifa Care. Apisa maduong' e migawo mathieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu manolimo ute thieth e sub-kaunti ma Uriri marango kaka yedhe tiyo wach ni okenge magiseketo osekonyogi e tieko kuo mag yedhe kaachiel kod ni yedhe koro korumo e osiptende kinde duto. State of our drugs is good. Every year, every now and then, the sub-county pharmacist moves around to just look at their stocks. If there is anything fishy, they notify our department and then we follow up. Chanzo wach ni yedhe ma ochuno ma idendo kaka essential drugs osebilo ka yudo osiptende kabende koro kwedo wenyo kuom utego mag thieth e sub-kaunti ma Uriri koro yedhe koro onge. Yath mantiere ka time wat ma
Yak manionge ka sipro ne onge ka by then nadhi mang'eyo oko kasto yak machiel be nondikna athni tiwa yudo thieth maber ok ane tabu mora manitie nikech ithiedhowa. Patients that come in this facility are rest assured that they get drugs and they've never been told to go and buy. If you're told to go and buy, it's just a case of either another ailment which is not primary disease. Kaunti ma Migori bende osedonjo e winjruok rowego moko mago mag piny owacho ma oting'o Luala Community Alliance ma koro konyogi e nyiewo yedhe to ahinya e osiptendego matindo ma oting'o dispensaries kaachiel kod health centers. Thank Luala community. Through His Excellency, they talked, and they are also supporting us in supplies of these drugs at level 1 and 2. I also want to thank him, His Excellency, because he has connected us to World Bank. And very soon we shall be getting supplies, especially for level 2 and 3. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge makedo ne ratiro kata weche mag rito alwora koro kwayo piny owacho mondo omi oket kum mar tiyo gi chupni mag plastik mana ka yande ne oketi kum mar tiyo gi jwelni e Thurkae. Ma en bang' yangore ni kwan atamalo maduong' mag chupni ma kamago ema sani chido alwora mag nam. Gino bende kelo midhiero ne rech kaachiel kod chwech mamoko mantiere ei nam. Kane giloso dho wath ma Msambweni, jokanyo riwruogego makedo ne alwora kotelne kod Africa Network for Animal Welfare koni dok chien mar kwan rech kod chwech mamoko kaka turtles en kaluwore gi taka mag plastics ma sani opong'o nam. Kasa wako na uchafu kama utakuwa mwingi zaidi kwa beach utaathiri hao wanyama kuja kutaga, kwa sababu baada ya kuchimba mchanga akichimba anachimba hizo plastic. Ndio maana tuko hapa kwa kufanya huo usafi. Kwa hiyo si nzuri sana kuangusha hizo chupa kwenye ufuko wa bahari. Ni vizuri mtu akinywa maji hiyo chupa anahifadhi mahali anaenda nayo. Actually Kenya yafaa iban plastic kabisa including chupa za plastic. Washa watu wabebe chupa ambao hazichafui mazingira. Hii kufunga vitu na maplastic pia tuwafaa tutumie mbinu nyingine ya kutumia vitu ambao inaweza oza biodegradable materials. Siku ya leo ni muhimu sana kwa kuona kuwa beach inakuwa safi, kwa sababu beach haipendezi tu samaki, hata binadamu wanaokuja, wageni wetu wanapokuja katika beach yetu wakiona ni safi wataipenda zaidi. Na kwa upande wa samaki sasa ndio hapo tunahitaji beach iwe safi kusudi samaki wasidhurike. Tuko na designated places mahali tunatupa takataka yetu. After ikija kuna mahali tunapeleka, tunachoma, we have a pit mahali tuna dispose of, and then hizo plastic zingine zenye haziwezi decompose kuna mahali tuna like zichoma, like tumejenga mahali tunaweza zichoma. For ku empower each other as youths kuhusiana na mambo na recycling, kuhusiana na mambo na turning waste into cash. Saizi katika mashirika ambayo yapo ambayo tunahusiana nayo katika mambo na kugeuza hizi taka kunufaisha vijana, tunaweza tumia taka kama hizi plastic katika kutengeza cabros, tunaweza tengeza nazo decorative material kama hizi bottle holders, vitu kama hizo. Jokanya sekta mar lupo e kaunti ma Kilifi obago ng'anyo ka giywak ni chike mag lupo moketnegi hinyogi kendo rochonego negi ohala. Jolupo go dwaro mondo mi piny owacho kaw pache kaka winjore e kinde miloso chike ma kamano. Jaod bura ma Kilifi Owen Baya bende osingo maneno ni chikego oloki mondo mi jolupo go oyud yot e kinde ma gitimo tijegi. A joint memorandum for Kilifi BMU. Usuli wetu wa uvuvi ulikuwa unahifadhi mazingira sana, lakini sasa uvuvi wa kileo ambao tunaita modern fishing technologies ndizo ni mbaya. Vifaa vya uvuvi vya kiasili kutoka jadi havina athari yoyote.
Kwa hivyo serikali mfikirie swala hili. Masuala ya kusema nyavu za mkano hazifai, meli kule zinatumia, hata sisi tutatumia. Tutakuwa tunapinga zile sheria mpya ambazo zimetengenezwa kwamba wavuvi wetu watoke baharini kwa sababu mitego yao ambao wanatumia ni mitego ya haramu. Sisi tumekataa kwamba mitego yetu si ya haramu. Mitego yetu ni ya halali. Vile mmenipatia nitapatia mawakili wangu kwa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments ili mjue ile vitu mnataka hata mimi ninataka. Sote tumetegemea bahari. Single mothers, wavuvi nao kuna mpaka vijana sahihi wamesoma mpaka wamefika form 4 na hakuna kazi. Wafanye kazi gani? Wakaibe. Sasa ikiwa mtatuwekea sheria, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Si shamba ya binadamu yoyote, hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Akelora mamukuru wachwalo ngur na pinyo wacho mondo mi oger skunde mag pinyo wacho alora no jodak gi koni alora ne ngeny mana gi skunde mag jigiwegi manigo gini malo kendo tamo thoth jonyuol chulo gino makoro mono nyithindo dhi e skul. Gikoni thoth nyithindo donji okora kod math mag kongo tim mabende nyayo maundu e twak margi jofwambo. Gikoni kata bed ni skunde mag jigiwegi ngeny alora ne serikal ok dew rang'iny mar somo magichiwo ka skundego odich mana gi ohala maloso pesa to ok somo maber ne jopuonjre. Giluongo migawo mar somo mondo mi okaw ting' maneno ne nyithindo ma inyuolo alora ni oyudo somo mag primary kod secondary ma onge akwede kaka chike ma pacho ka dwaro. Level ya education imerudi chini Mukuru kwa sababu ya hizi shule. Shule ambazo za serikali ama public kwa hapa Mukuru ni shule 2 peke yake. Mpaka South yote ni shule 7. Na ikumbuka kwamba mbeleni zilikuwa 3. Lakini secondary public secondary school ni moja ambayo ni Embakasi Girls. Unaweza imagine kwamba in the entire sub county ama Embakasi South is just one public girls school ambayo ni Embakasi Girls. So the rest ni za private ambazo ni biashara zinafanya. Watoto wakikaa kwa nyumba unapata wanaingia kwa hizi madawa. Unapata mtoto mdogo wa miaka 7, miaka 10 ameanza kuvuta glue, ameanza kuvuta sigara, ameanza kuvuta bangi kwa sababu mzazi hana fedha ya kumpeleka shule. Watoto wetu tumeweka private school hadi tumeshindwa kulipa school fees. Watoto wengi tumekaa kwa nyumba. Hatuwezi lipa school fees. Watoto wanaenda shule wanawekwa kwa barabara hadi tumeshindwa tumekaa nao kwa nyumba. Hatuna otherwise serikali ikipende tusaidie tuletee government school at least watoto wetu wasome. Obila Masega osechako timo nonro winek mar miyo moro ma oseyang nyinge kaka Lucy Oko ma oyudo ringre ka oiki e gweng' ma Umrimbo e North Ugenya e kaunti ma Siaya ndalo 4 bang' lal mare chieng' Tich Abich juma mokalo. Nek makamano itudogo jatij dalano ma iyango ni pok oyude bang' masirano. Steve Biko nitie kod ler. En gino manowe jopiny e gweng' ma Umrimbo ei North Ugenya kod Buok bang' yudo ringre mama Lucy Oko koboge gunia kendo ike mana to kod wuode ndalo 4 bang' tayo chenro mag manye. Kochopo Jumamos wamenyo akwaneno mamano. Kanyo chopo nyoro bende wamenyo kwaneno. Koro kochopo chieng' makawuono to wamenyo bende watemo menyo kone to wayudo ka mamano jatich nonego mokao bolingi bur bochako iko boboyo go gunia boyiki bur. Anyuola wach ni mosenindo none mogik Tich Abich juma mokalo kowuok e puodho ka en kod jatich mondiko manyien ma bang'e to nolal mero bang' rem chopo e ik mano winjore gi yuorie kod wuon pargi. Jawde nontie kama nonego bed ni gidhiye kode iliel moro chieng' Tich Abich chieng' Jumamos. Jawde nooro ne pesa to nodhi kadhi gi liel no jawde norite to konene. Jawde kok nonene chako duogo e dala kane. Koduogo e dala kane oyudo jatich. To penjo jatich ni mama odhi kany. Jawde wachone ni mama odhi iliel. Bang' dhi liel kanyo nong'iyo rito jawde ok noneno. Kane oyanga dieri mar wachno, jatend okwach kich e sub-county ma Ugenya, David Wanjama, nowacho ni obila oseyudo ligangla madik michich ni ema notigodo e tieko ngima Lucy ka nonro pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo nek magalagala no. Baada ya kunotice hiyo Gani Bag akaenda kuangalia ndio amepata ni mama.
lakini baba ya bibi ya marehemu, bwana ya marehemu alikuwa ameshafanya report jana ya missing person kwa police station yetu ya Sega. So leo ndio imetana hapo, inakaa ni mada. So tumeanza upelelezi, hata sasa tumepata mada wipo ni ile shoka ilitumika, na pia tunatumia njia zingine kupata ule prime suspect jana. Marmosen no Lucia Oko no kwayo bila mondo runonro mondo giyud ratichgi e kinde ma chich maduong' mitudo gi nek makamano to koro lal miru. Gik makamagi timre e gwenge to piny oling'aling'a. Wadwa ni gik makamagi katimre to sirkal donje mapiyo to konyowa kaka wan joma ni piny kae gi sirkal e wengewa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. En thuolo machielo Nyakorom Gajwang' wakao yueyo e chendo ni mar migago. Jack Jawarianda wacho ni NTSA kwa Warianda Beach, Alola Junior ntie Rubio Orphanage Nyakach. Kaito Walter Maseno wacho ni NTE Kimana Kajiado County waluo wechegi yo makare ahinya. Beno kanyo ote mar Odero Eve kantie Madhari. Kaito Elizabeth wacho ni en bende wechegi chopo ne yo makare. Mano Elizabeth Erumait wacho no mora ahinya gi Ramogi TV kwa mchendo mar migago. Pablo Gavi wacho ni NTE Kakamega Masinde Muliro University kama gintiere kanyogi comrades gineno Ramogi TV e kindegi mag migago. Charles Apinde ntiere Kagan Obwanda en bende wacho ni wechegi chopo ne yo makare. Duncan Omondi kaya Kiambu wacho kanyo ni eno kwayo mana sirikal mondo neni oduoko jopuonj e tich kuondego mag tiegruok. Wacho ni jopuonjre koro oksom, miyo kwayo mar en ni jatend piny gi sirikal duto ng'iye ka ginyalo duoko jopuonjgo mag mbarenyi tich. Mwalimu Quinta Bud yani ni Kachain bende kato benane no kanyo Maxwell Nyakwara Duol kawuoka Migori County wacho ni entiere West Kanyamkago kumoluwe wechegi heyo makare. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni yedhe to pod onge osiptende makaluo. Oneno migago kaen mmoja inako kaeto Steven Ochieng wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro bende kanyogi Steve Austin. Jennifer Chieng tie Kayole kaeto biano ote mara Bamoja Deno wacho kanyo ni entie Gotragea. Kendo migago chopo ne yo makare ahinya gin kanyogi Jack Warianda. Omondi Omenya wacho ni owuoro kaka karajo mage monego rit mwandua ka polise makwelo. Wacho ni en gino mabendo makodhoge ahinya entiere Halego e county ma Siaya. Oyo mate Nyakorom Gajwang' pod antie gi mathoth kidhi mabor. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto to kok ginen machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. I've had so many startups. I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures.
So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Ekaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromoga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapar gina kapaga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Kawa kelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimilongo ni Bes Yawan. Serikal kokale migao mar tuke onyiso mondo mi oket maino e bero chenro mag tuke ma itime kor gwenge kaka yor konye timo malo talanta mar rawere anyato mago mapod tindo manyalo konye bero ngimagi. Coordinator mar UDA gwenge mag Nyanza Agrio Tore wacho ni rawere ni kod talanta mopogore opogore kor gwenge kokale tuke adhula kendo ginyalo medo dongore mana ka giyudo sir e chenro mag tuke. Nolose skul primar ma Kombaka e kinde tugo e kind tim mar Kombaka FC kod Masanga FC e kinde tuke go mabende no sir gi jagoro mongirore e migao mar ita Dr. Raymond Omolo. Timbe ariyogo noyudo mich mopogore opogore ka moting'o lep tugo, wuoch, opiche kod mwandu mamoko. Ulkangaka ndo nyaka rum kodu. Ka joma mbele kareta nyithindo gi dhi kao the space the vacuum magidhi weyo. Koro watemo mana ni mondo wanachagi, wamanyo negi good playing ground, wamanyo negi equipment, kaso ka nitie financial support manyalo miyo giwuotho mondo gibe gisom talent. Dr. Molo okelo ka mpira, okelo ka lewni, motivate nyithindo e yo moro maber ma gini en gima onego bedni itime koro nationwide. Nyithindo mabiro ka at least wakelo negi boots, full team, wamiyo gi full uniforms, wamiyo gi nets at least mondo ka gigocho ing'e ni mpira oloyo kata ok oloyo. Through this initiative, waneno ka nyithindo dhi yudo gik mabeyo mbele. Most of them osekaw kendo somo e sikunde mopogore opogore.
Jong'wech mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet obedo joloch e piem mag ho mar okak manobagi e kaunti ma Samburu. Riwruok matayo tuke mag ng'wech Athletics Kenya bade ma ho mar okak timo ikruok ne yudo jotugo makoro biro yuoro e ng'wech kinda higa manyien. E ng'wech kidieny mar kilomita 10 e kinde yowuoyi Titus Kiprotich nowuoyo rekod kendo tieko e thuolo mokwongo e kinde ma Monica Cheptarus nobedo jaloch kidieny mar Wakeini. Kopogre gi manyo jong'wech mabiro yuoro e piem opogore chakruok higa manyien. Athletics Kenya lero ni ng'we makamagi bende gitiyo godo makelo ganda kanyakla kendo nyayo kwe counties machalo Turkana. Sisi huku Elgeyo hatujazoea chua sana. But sahi pale nye tunaim Tokyo. Tunaim World Cross Country. Sasa mimi naomba Mungu atusaidie tuweze kwenda Tokyo. Tunakimbia mbio ya kilomita 2 kwa masaa ya dakika 6:33. Nilikuwa nimejipanga vizuri. Kocha alikuwa amenipea program nzuri ya kutrain. This is a powerhouse region, and I've said we've won the national cross country 13 consecutive times. So we are going for the 14th here. These are incredible runners. Pesa iko peke yake kwa kuiba nini mali mifuko. Tunahimiza vijana wetu ambao wanatusikiza kwa leo kwamba mbio pia ina faida na inatumika kupata fedha. Osman Dembele odhial kaka jatugo masulu e piny mangima season ma okalo kendo okawo kombe mar Ballon d'Or kano oloyo jotugo 29 mabende ne laro simbo makamano. Dembele matugo ne